Machiegni Ramogi tudri kodwa namba mar ote machuok en 3-6-9 kao kamano bende yudo e mbui duto mag oganda Ramogi TV mantie kachiel e mbui mar YouTube bende machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako en lit kod kuyo mane okwako gwenge mopogore pacho kae e kinde mane timo nyasi mar kopo mogik mag jopuonjre manowito ngimagi e masira mar mach. Utumishi Girls jopuonjre chiko ewi 14 ne oiki odiechieng' ma kawuono e nyasi manopong' kod lit kod kuyo. Japuonjre achiel mong'ere kaka Jen Kimani ne oiki odiechieng' manyoro tok misa mar alam ne ringre jopuonjre go. Mana ka Sharon Ong'aw lero, jopuonjre moko 5 ibi iki juma mabiro. Ne en lit kod kuyo e kinde mane timo misa mar kopo mogik mar Shere Londeri. Achiel kuom japuonjre manowito ngimane e masira mar mach Utumishi Girls. Cheryl notere kar yueyo mare mogik e dala jonyuolne mantiere e kaunti ma Narok. Jonyuolne mana kaka joloso mamoko ne opong' kod mirima ka gilero wuoth ma gisebedo godo kod nyargi. As I escorted you to go to school, you hugged me twice, and this would be among my memories of you. It is very difficult to say these words from my mouth. Rest in eternal peace, my love. For the 15 years that you give Sherry to me, Lord, I'm grateful. Sherry, I know that one day we shall meet again. Sleep peacefully, my baby. As my immediate bedmate, she was humble, Kind and most quiet, which was what drew me to her. I recall how she was often placed items on her bed, yet still managed to find space to sleep. Kwayo med sumne doho mondo kaondamo mager mar chik ne achije mise kod wang'o od ninde skundu Utumishi Girls. Tusitetee wahalifu ati kwa sababu ni watoto. Hiyo kitu muhimu sana na imeleta hasara kubwa sana kwa wazazi sisi. And there is no harm in those who have done wrong to be punished, and to be punished thoroughly so that they can be transformed. Marti morapar mar Cheryl mane en nyathi machogo e odgi e kin nyithindo 4. Chenro mar chiwo mich mag jopuonjre mabiro timo maber e penj mar biology Utumishi Girls ibiro bede ka imiyo mich kinde ka kinde. My foundation, known as the David Osian Foundation, will have the Cheryl Onderi Award at Utumishi Girls School, which will be an annual award given to the best child in biology, with an annual gifting of 10,000 from today until Jesus comes back. Kopogore gi mano, japuonjre machielo mong'ere kaka Purity Naisula bende notere kar yueyo mare mogik e nyasi manobagi lup jonyuolne ma Ewaso Kedong e kaunti ma Kajiado. Namshukuru Mungu sana kwa sababu huyu mtoto aliyelala alikuwa ni majibu ya maombi yetu. We were very specific. We asked God for a baby girl, and God was so faithful to us, and he gave us a beautiful baby girl. We counted her as one of our greatest intercessors. Japuonjre machielo mong'ere kaka Abigail Chepngeno bende noiki e gweng' ma Sabunit e kaunti ma Kericho. From the first moment I held you in my arms, I knew you were destined for greatness. A tragic fire at Utumishi Girls took you from us too soon. Your memories will forever remain in our heart. Janyuol mamiyo mong'ere kaka Faith Koskei manowito ngimane e masira mar mach e kinde mane Riko dhi e skund nyiri mo Utumishi Girls bang' winjo masira mar mach bende notimne kopo mare mogik kawuono. My best friend, my confidant, my pillar. Kwan mag jopuonjre 9 manowito ngimagi e masira mar mach noiki odiechieng' ma kawuono. Moko kuom jopuonjre go riwo Lina Juliet, Mercy Precious, Cecilia Wanjiku, Precious Wanjeri, Celestine Wambui, kaachiel kod Nicole Michelle. Tok nyasi mar alam ne ringre mag jopuonjre go mabende nobago odiechieng' manyoro. Japuonjre mong'ere kaka Jen Kimani noiko odiechieng' manyoro Malewa Gilgil e kaunti ma Nakuru. Japuonjre machielo mong'ere kaka Zuhura Rama ne oiki chieng' Jumapil mar juma mokalo e kaunti ma Kwale. Ik mag jopuonjre mamoko modong' bendo chan tim juma mabiro. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.
Late pod late Ramogi wadhi nyime gi weche manyien kama jatend piny William Ruto owuok timo suo kod kweth makelo sirikal